Aduoko ni Nyasaye maduong' erokamano mochiwo thuolo nyadichiel kendo mondo wawuo e wachne. Ondikie Muma madwa somo 110 e wang'e namba achielno. Wacho ni Ruoth Nyasaye ne owacho ni ruodha niya, bed e bada ma korachwich ka nyaka chop aket wasiki obed e raten tiendi. Mano ema adwa nawuoye. Nyinga gin Bishop Samuel Marochi Ogola, an wuod Asembo Kanyakala. Wach masomono adwaro ni Ruoth oyawie go malong'o, okelie fwenyruok madimi iyudie konyruok gi lala. Ing'e ni ng'ama ondiko en Daudi ma wuod Jesse manoyudo ka wasike ng'eny, turi makwar ma kaka inyalo tim onge. Kendo ne en ng'at mane pinje monjo, mane pinje mag libamba. Nong'ere ni piny Israel ne nigi huma koluwo nyasachgi mane gilamo. Kendo nong'ere ni piny Israel nigi mwandu. Ne en gi mwandu machalo gold, rupia gi shekel. Ne en kod pesa. Dhahabu nopong'o kuno gi silva. Piny Israel nong'ere kaka piny machwe mane inyalo yudie rombe mang'eny mopidhi kod diek gi dhok gi kanyna. Iwinjo nyaka mbuoro tiende ni faras be ne nie piny Israel. Loch Daudi chal ka gima nongirore nikech Nyasaye nomiyo Daudi obedo ng'at man gi loch koluwore gi tegemeo mar Daudi mane oketo kuom Nyasaye. Ok en ng'ama ne dondore. En ruoth ma ka nosewinjo rach ma osetimo to nodok ir Nyasaye bwa koyawo chunye kendo oketo chunye mondo ruoth owene. E ngimane te e ruodheno nosiko ka Nyasaye ne motimone misengini. Bende mae momiyo ochalo ka ng'ama noketo jo-Israel e lemo maonge yueyo. Nomiyo jo-Israel Nyasachgi odok korgi. To ma nomiyo pinje ma libamba machalo piny jo-Filistia, piny jo-Ibus, pinje mag Jordan, piny jo-Amon, pinje manoluorego nochako bedo gi nyiego Tae odhi oloso sigu e kindgi gi jo-Israel. E kinde mathoth ne githoro liwo jo-Israel e lweny. Ka giliwo to ginego, kata gimako bedo mateka. To Daudi ne ringo magol joge e lwet joka makel koni. Koro ma nomiyo ochopo kama Daudi ma nong'eyo nyalo gi teko kod loch ma Nyasach Israel nigo nomiyo tegemea Nyasaye ma chieng' moro owacho ni bed e bada ma korachwich tiende ni bat ma korachwich thothne Muma wuoye ni oratego moloko oracham en e bat ng'wono en e bat teko to en e bat gweth kata ibe ing'eyo ni kinde mathoth kiromo gi ng'ato to rie bade mondo imose gi koracham ting'ur miwach ni timosa gi koracham nang'o mera ok idwar na ber acham ji ong'eyo malong'o ni thothne odok korka hawi marach to korachwich to ochung' ni gik mabeyo koro ka Daudi ka Jesse wacho ni bedie bada ma korachwich tiende ni Nyasaye obedie tekone Nyasaye obedie nyalone Nyasaye obedie gir lochne nikech bad korachwich en teko Nyasaye obedie tekone owacho nobiro ma yweyo kendo Mana ka Nyasaye osekawo jowasike okete bwo tiende piny. Adwa nang'isi tie keto wasigu e bwo tiendi. Thothne gik manie bwo tielo inyono, ochagi. Ing'eyo ni thoth ji kago wuoche rangi pok ogoyo bwo wuoche piny nikech oting'o samoro minyaga, oting'o buru gi mafwete, oting'o gik madum tik mag omibi, giminyono kaka dasta, ing'e ni en gima ocha. Bang' mule to nyaka ilogi gi sabun maler. Dasta choko yugi te. To mae momiyo inyone gi tielo ka en e bwo tielo piny. Daudi nolamo Nyasaye. Okowo obiro mana yweyo ka Nyasaye osekawo wasike te okete bwo tiende. Wasike mane thage, mane monje to kawo mwandu mag Israel ringogo, mane monje to monjo wach nyithinde, mane monje to monjo jo-Israel. Obiro yweyo ka Nyasaye no osekawo jo-Amon mokete bwo tiende. Eh? Iwinja? Ka Nyasaye osekawo joma kawo jo-Israel to tere twechgo mokete bwo tiende, odhi yweyo. Ka Nyasaye osemiye loch molo wasigu, adwa nawuo kodi kadhi kodi mos nikech ang'eyo ni dongruokni ji mang'eny osekedogo. Somb nyithindi kata somb iwuon, ing'eyo lweny misekale ma samoro itimo form four, wasigugo ochako dagi kaka idhi e college onge. Iseng'e wasigu maloyi nikech gineno kiting'ori dala ni dhako nyithindi chal ka gima wigi ler gin gi hawi giyudo tije kuma gidhi dware wasigu ma e bathi igi wang' giwuoyo marach ka gigo mbaka kata gidhi e chiro giruwo gidhi ginyalo wuoyo kuom nyithindi marach kata ing'iewo nanga ginyalo goye mbaka eh? Kata dhiang' mine ni pidhono ginyalo miyo sum matho chunygi ok par maber. Hey! Gimomiyo pod ingima dalano en much Nyasaye to wasiki to luori moketi adundo. Inyalo lamo lam Daudi ka Jesse. Nyasaye ketgi e bwo tienda piny. Tiende ni Nyasaye miya teko, miya loch e wi wasika. Kata gisepango gik maricho kuoma, to iti ndike Jeremia 29 11 ni gik mipangona beyo. Duong' odog ni Simba ma dhood Juda. Gima wasigu opango ni wedewo. Winj duond Nyasaye. Kosewacho nopangoni maber, kata wasigu opangoni marach wedewo. Wach mogik a kuom dho e dho Nyasaye. Kata gipango ni higa ni ok itieki. Nyasaye to wacho niya, osepango ni gik mabeyo. Biro neno ng'wono. Biro chamo gikeni. Thindi mineni thagri gogo. Kata ineno gi tindo. Chuori notho weyi kodgi. Neno ka giting'o bag. Gidhi sikul. Ido tong' eka gisom. Koma koma. Koth biro chwe ibiro neno. Ka joma ne paro ni bang' tho chuori ok idhi tobwa. Gibiro neno kitobwa. Ng'ama olwar e bad Nyasaye manyalo gik moko duto nyalo wacho niya, in e kar konyruokna kendo in e ohingana. Gik mamonjo jotieno kata godiechieng' ok nonwang'a. Inyalo wacho ni Nyasaye, ket wasika e tienda, e bwo tienda piny. Daudi ka Jesse bang' nego Goliath noidho wi Goliath, noidho kuom Goliath ma Goliath obet e bwo tiende. Wasikwa malawowa ma ok dwar gik mabeyo mwatimo, kipuro dhok, kipuro puodho, gikawo dhok madonjie macham, giwacho ni tergi kumidwaro. Hey! Dwaro Yesu, we chulo kuor. Jachul kuor en Yesu. We lweny, we dhaw kodgi. Jadhaw wan go ya kutosha. Joma thirigo, dichwo, joma ok dwar ni ber, madhini ajuoga, mayanyi, madwa goyigo nikech ng'uono ma in go. We thagri kodgi, lamnigi Nyasaye, hergi. Jachul kuor nie polo nenogi. Gimodong' monego itim, donjie Nyasaye. Ok digineni ng'ama odonjo kuom Nyasaye. Oh! Wasigu ok yudi. Daudi ka Jesse wacho niya, Jehova panda e lwanda kama wasigu ok nyal yuda. Ng'ama opondo e lwanda ok yude. Nyasaye no nokawo Saulo ma ruoth mokete lwet Daudi ka Jesse, to Daudi ne ok onege. Kawuono jowasikigo Nyasaye biro kete lweti. Ang'eyo Nyasaye mawuoyo kuome, ang'eyo ruoth mang'eyo. Nyamera, owadwa, wuoye teko bad Nyasaye ma korachwich, ng'ama oketo e badeno nawi ok negi, bil ok negi, ndagla ok negi, anyuola, osiepe ok make, en mbele gi mael 10 oponde remo, jochien ong'eye, oluore. Samoro kaka itemo ting'ori malo, wasiki ma en tuo onyori. Kaka itemo dwaro mondo ipuonj nyithindo, pesa olal e lweti, chiende mag dhier opado pesa. Winji, samoro itemo mondo ikun pesa idhi ged dala, jachien pamo, idong' buya, idong' kionge go, wasiki go. Sani Nyasaye nyalo ketogi e bwo tiendi piny, nyalo ketogi e bwo tiendi piny, inyalo loyogi. Ondiki niya, ne giloyo kuom remb nyarombo, kuom nying Yesu ja Nazareth, noloyogi. Teko ma Yesu omiyo jomoyie oloyo swasigugo, nomagi loch, gidong' gi lwetgi lilo. Inyalo konigi gibed piny nyon-gi kaka ng'ato nyono wuoche ma kargi rum le. Awuoyo Yesu, chieng' rieny e mudho. Jal ma nigi loch obed wasigu kaka imedo gatwa e kaka oywayi chien omayi yawi oringo go mbeleni tineno itemo kuno muya mondo ijuke to tamore nitie ng'ama nyalo miyi muya mijukego Yesu ja Nazareth okew jo Galili en e bad Nyasaye ma korachwich en e bad Jehova ma korachwich Nyasaye Nisi Nyasaye Rafa Nyasaye Elohim Nyasaye dwaro Nyasaye Jire Nyasaye Sed Kalodea Nyasaye maduong' en ema owinjore onyalo mako wasiki mopondogo onyalo nyenyogi e lela mopandorego onyalo kelo ji onegi ka wasumbe ere wasigu mosenyori madidwar kawuono mondo oketi e bwo tiendi piny apako teko apako thuon apako ja Nazareth apako jal manitie wasikwa to ng'eny gilaro lowo gilaro kodi lowo gilaro somb nyithindi kamitiyeno gisendhogi didi donge ineno kohala mane ichako giyuyo dhi gidhigo gibiro ka gima gin customer to gowi ema giolo ato duka mane ichako donge ineno ka gipodho kata obed bucha ring'o dhi lilo donge ineno ka gino podho wasiki owuok ni piny donge inyalo wacho nyasaye ketgi e bwo tienda anyon-gi kaka wuoche nyono lowo nyasaye chalie gi samson osiepna chalie gi samson ma wuod manowa manowa wacho niya nyasaye miya teko nyadichiel atho gi wasika ka yokre to ato kawach ni mondo itho kodgi nyasaye omiyi teko mondo ijon-gi e lowo tiende ni mondo ilogi jachien ilogi wach mondo ikia muma iloye ga ndiko sula gi wes jachien ok logi sirimo ok loye gi kinda iloye gi wach mondiki yesu noloye gi wach chieng' cha thim okelo kore to yesu kelo ma yesu oloye ma jachiendno noketi e bwo tiend yesu sama wueni ere mathagi misetemo gi ng'eyo ging'eyo ni ma kiwuoyo kodi ting'eyo molo ng'ama wuoyo eh? Ere jachien no? Ere wasiki mochandi motami sudo kigero ot gikie Linton eh? Kinyuol mane mokaw nego ka ok onego to orundo otami osiepna wasigu no ere go morado ni nyithindi gi kong'ogo ere go yesu ni ka awinjo yesu chieng' orieny e mudho e pinje mag naftali awinjo yesu chiro lotho kew jo-yahudi awinjo yesu geno mar jomowar teko mar jomisando awinjo yesu o chakruok kendo giko alfa gi omega awinjo yesu nyasaye jire awinjo yesu jal mapaka oluorogo aluongo yesu jal matho Noringo aruya mowe kifunge lwete. Aluongo Yesu manitie nyaka chieng', jawar ema luongo sani. En ema jochiende oluore, en ema jochiende oluore, jal ma jochiende sando. Sama oorni majin, chwadi dier otieno kinindo, majin nyodho rembi, miyo pachi lal, kata in e dier ndara, gikawo pachi malal te, mitokni tuomi pile, majin moorgo maywayo pesa nie msara to ywaye bank. Ee, gisesandi gi ming'a mama, rembi orumo. Nitie Yesu manyalo makogi maketgi e bwo tiendi milogi, kata oketgi e ndara gikelo accident mara in ng'at achiel to kane otuomi odi nowang' eh? Lwenje magoyi oseti kawuok e piny ruodh mudho, wasiki go oramo ni dong' gi lweti kata ni ae gi retirement gi pesa mar aheri gi jok gitieke tuo. Yesu nyalo changi, nyalo makogi maketgi e bwo tiendi piny. Dwaro jachir man gi yie mawacho niya, asewinjo wach, asegora gi gigi pile to giloya, kara nitie jal moloyogi. Kawuono athuo Yesu gi wasikagi, omakgi, oketgi e bwo tienda. Kawuono achiwo ngimana ni Yesu, ochimgi tir, wasigugi oketgi e bwo tienda. Kata obiro ka pipa, kata obiro ka tuo sukari, kata en pressure, Yesu okete e bwo tienda piny. Yesu no enie geno ni miyo maonge geno, enie geno ni nyathi kich, enie geno ni dalau mineno kwamono. Yesu mayalo ni enie geno ni ng'ama imayo, ng'ama isando. Yesu ni enie geno. Awuoyo Yesu enie geno. Kendo sama wayalo, dwa ni ng'e ni wayalo geno jal moloyo wasigu, moloyo kata gibed milion 10 to logi. Ondikie Muma e Kalvari nosembgi e lela ka wasumbni mondo ji one. Jokolosa 2 chaki 14 nologi, ologi to jal mowar bosemi teko mar loyo wasigugo. Ee, kawuono gin e bwo tiendwa piny. Kawuono osemagi teko, kawuono osemagi loch, kawuono wasembogi ka wasumbni mondo ji onegi. Apako thuon, apako ja-Nazareth, apako Yesu, apako jal moloyo, apako achiel manogol ka piny tek, apako jal mane bura ogolo, bura manogo e polo, apako jal manowal ka piny okwamo, ka wasigu sando ji, mon wuotho wuoyo kendgi, chwo bende obaro, nyithindo olal e boma. Aluongo Yesu, jal manogol ka piny okethore, ka piny odiwo, ka onge ng'ama konyo, osiptande okwamo, jela okwamo, kode mayalo ji okwamo, ofise madongo okwamo, nogole ka miere okwamo, ng'ama konyo onge, rombe gi diek kod dhok oseyang' ya kutosha ni dilo go miere kia iriso igudo pod otamore. Ajabu nobiro gi teko maduong' Molo wasigu e Kalvari malo nomayo gi teko. E sani adwa lemo, riaria badi kichimo TV tir kama ibeteno, chima chima TV gi lweti. Awinjo nyalo mar Nyasaye maduong'. Adwa nalamni kawuono mondo wasiki oket e bwo tiendi. Yesu Kristo ma wuod Nyasaye ne mamano, ne nyakono, ne dichuogno, ne kijanano, ne dayono, ne kwarono, orie bade tir ka en gi yie gi geno ni kawuono igonye, itamo wasike, ima wasike lot, ikete bwo tiende mosesande hignigo, osesando kothe, osesande gi tuo, osetame gedo, osetame nyombo, osetame bedo gi mwandu, otame tich, osegone siboi, kaka otemo ting'ore e kaka wasigu duoke piny. Yesu ja Nazareth, makgi ikete bwo tiende, imiye loch e wi wasigugo. Apako Nyasaye maduong' nikech isetimo. Jehova mar lweny, parie jolweny, parie minoda, Masilin, Apiyo Maroche, kanie piny Kabiria, Nairobi ka, parie minwa monyuola, Helido Owino Nyalang'o, kanie piny Rambugu, kotoyo kanyo, rienda badi kuome, parna Ayubu, ma wuod Ouko, kama entie, koyalo injili e piny Nairobi, parna Chief Apostle Orwa kanie piny Kibera, sirna dichuogno gi injili moyalo, parna mama Nyasembo ma nyawera, chung' kod dhakono, rie padi, parna Lilian ma nya Ugenya motedo Ugenya, Lilian Anyango, chung' kode, parna Nyasaye Alfred Otieno ma wuod Gem, parna Nyasaye mang'ongo Shadrack Otieno bende wuod Gem, chung' gi dichuogno, miyo neni gi nyalo maduong'. Apako Nyasaye maduong'. Parna nyaka Eunice Nyalego, japuonj, parna go, parna Amos, Nyasaye ma wuod Odera kanie piny Kabiria, chung'na gi dichuogno kod Jamesi ma wuod Nyamwa, chung' gi dichuogno. Iparna Nerea Mbewa, Nyasaye parna dhakono, chung'na kode e lweny. Chung'na kode Nyasaye manitie. Apako nyaloni. Erokamano nikech isetimo e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Awacho niya, samoro idwa ni mondo alamni Nyasaye kama intieno. Adwa namiyi namba. Nyinga gin Samuel, Bishop Samuel Marochi Ogola. Aja Sembo Kanyakala. Kama antie sani mayale en Nairobi ka, kama iluongo ni Kibera Olympic. Olympic kanyo kama kanisa nitie, ma kibiro tinyalo kawo mtoka railway namba 8 kata Kencom namba 32. Namba mamino ka in gi wach midwa ni mondo alamnie kata kony midwa nakonyi kilemo kata idwa ni bi walem, mae nambana 07 400 87 57 5 anwoyo 07 400 87 57 5 kigo nambano tiyuda. Shalom, shalom, shalom.